e jela maduong' e pacho kae mar Kamiti ndalo adek mokadho koro nomaki. Achijego Musharraf Abdalla majagni 34, Joseph Juma Odhiambo majagni 30 to kod Mohamed Ali Abikar majagni 35 nomaki e bungu mantiere gwenge mag Mwingi East, Kitui County. E seche ma jopiny bende koro nochiwo maling'ling' ne obila ma bende koro ne ntiere machiegni kaluwore kanyo gi jogo mosebere kimanyo kendo koro gin jogo moyange kaka joma richo ahinya. Ma bende koro notimore seche ma bende Ker Uhuru Kenyatta to kata kamano yande no oseriembo e tich jatelo mano bende chakoro chung' ne migawo mar jela e pacho ka Migosi Wycliffe Ogalo kendo koro ne yiero ng'at machielo John Kibaso Warioba bende ne kawo kare kaluwore kanyo to kod gino ma iwacho ni ne gininde tich e gino ma nyaka gi sani koro pod kelo penjo ahinya ni to achijego ere kaka ne nyalo wuok e jela no ma imiyo arita motegno ahinya e pacho kae mar Kamiti. Sankei Thomas, the County Commissioner of Kitui. As you are aware, this morning the 3 committee prisoners we received information yesterday that 3 suspicious characters have been found within Mutito, linked to Malalani, and after we received that information, every other area was activated. Everybody was put on alert. Unfortunately, this morning, Mwingi East County, the security team there managed to arrest the 3. They have been positively identified. But the most important thing here is to thank the members of the public and all the entire team that took time to save the situation. You know very well that they are very dangerous criminals, and I think we want to say the people of Kitui, they have shown how patriotism can be. Thank you so much. Thank you for everything. One question. This is a county security team, sub-county security team, and all the other officers. It was a nice job, well coordinated since yesterday, and we are happy for that. Asante.